duoko. Iwi jo se duoko. Koro wacho ni en uru siepne. En one time. To okinya bedo one time to in ODM. Signature mara la mono dinge a broad-based arrangement coalition document. Raila mono dinge keto sei. Ruto keto sei. Time bote marwe. Dongane flow. Yes. Serokura ne Joluo. Yes. It's very easy. Bi kuom Joluo enyisi gime inyatimo nowa. Kata ng'at gi magiwe ni an gi problem ne gino. Aonge problem kode. Ng'at gi no the only problem manago kaka gidwa tero wa kaka rombe. Kama gidwa tero wa no ni gin gi chiemo, gin gi mor to Joluo sadre. An kama an gi loyalty mare en Jaluo. Kama an gi loyalty mare en japiny. Kama an gi loyalty mare en ni oganda wa winje maber. Unu ng'iyo iyeu mano kabidin go. Nisani ina no bati. Nyocha gidi kibira. Nigi threat ni ngata kibira ka. Onge ngano wacho ni ngaro kibira. Kare une team mane. Mukia. Dong ina threat ni. Adimi uturo mondo duo. Ni sande jikibi. Wacho bati niya. Ineno. Idwa threat ni Raila Odinga. Kweli magi ngageni. Wal ni sie jo. Udwa threat nyar Odinga gi wuod Odinga. Nike kibido kibira. Edala gi. Gi ude odoje maonge nyaka so. Threatening go ko biego. We will scatter normal. Kata jodo waichi. Nyaka wakel gi karibu. Order. ODM not achiel. Teyot achiel ka. Wase wacho ni ya. Wadi bi NDC. Ni bi NDC gigo. Sawa. Jo pinjo ODM ma di. An gimo mora